Which they have very little to do with. Riwruok mar Azimio la Umoja koro dwaro ni twak margi gi Kenya Kwanza ochakre wuok tich tarik 7 ma ok olewo. E barua mondiki gi Kalonzo Musyoka motelo ne kweth mar Azimio la Umoja e twagno, Azimio dwaro ni kweth Kenya Kwanza obed kod ikruok mar chopo e twak e magawa mar Serena kochakore saa 5 mar wuok tich. Kalonzo wacho ni twagno ni kod mbi ma ok owinjore omed digni kapok ochakore. Azimio omedo ni dwaro margi mar twak pod dhi nyime kata pod dhi menyo weche 5 ma gin go kata ma giketo mar pek kamoting'o pek mar ngima, nono duoko mar yiero mokalo, timo lokruok ei duol matayo yiero mano IEBC, thiro timbe mag rocho ratiro mag duond buche kod loso kuonde ma rem nitie e katiba. Azimio bende osingo machiwo luor ne dwaro mag Kenya Kwanza ma gichano mondo mi bitwagie kamago oriwo lokruok ei IEBC, jiwo chik mar chiwo thuolo ne kit chwech duto e lemo mag telo, keto chik mar aguch CDF e katiba kod chuogo apise mag jaket sirikal tesre gi jatend jotend migepe. Sirikand kaunti ma Homa Bay.